Zenu mumeweza kuachieve. Koro Mgajwang' wakalo wadhi e pinje maoko kama lweny matek e kind piny mar Israel gi jolwenj Hamas e piny Palestina sani odonjo e okang' mamalo ka kit monj ma jolwenj Israel medo timo e boma ma Gaza omedo kwand jok ma osewito ngimagi nyaka sani. Matimore ka geche mag piny Israel mag lweny nonenore e ndara maduong' kochimo milambo e boma ma Gaza. Eric Ounda miyowa mathoth. Gechego mag lweny mawachore ni gin mag piny Israel ne onenore ka bayo miruti e wang' apaya ma jo-Palestina madar kochimo milambo osebedo kaluwo. Tend lweny mar Israel kata kamano to ne owacho ni ok gibi lero kuma jolweny maggi nitiere. Bende ne giyango ni gisemonjo kuonde maromo 600 ma gichich ni kweth mar Hamas oponde. E seche 24 mokalo, ji 4 mag kweth Islam mayangore kaka Jihad ne onegi gi jolwenj Israel, to kar dak mar jomoringo thuchegi ma iluongo ni Jenin Refugee Camp ne omonji gi jolwenj Israel ka ringre achiel kuom jok mane oteki ma iluongo ni Shani Luke ne okwany otieno manyoro. To e boma ma Jerusalem, obila ne ochwo gi pala ka jal mane ochwoye to bang'e ne onegi gi obila mamoko. Jopuonjre 2 mag piny Tanzania mane oteki kod kweth mar Hamas bende koro oyangore. Joshua Loitu Molel kod Clemens Felix Mtenga nodhi e tiegruok mar somo mar pur e piny Israel. Jambetre mar piny Tanzania e piny Israel ne osingone jonyuol ni mondo obed maonge luoro nimar gitimo winjruok mar duoko nyithindgi ka ngima. Mae timore e seche ma lweny maduong' mane piny Israel ochano timo Gaza chal ka gima dhi mbele. Jawach e lo jolwenj Israel ne oyango ni jolweny maggi ne omonjo Gaza ma onego jo Hamas mang'eny otieno manyoro. Kaluwore gi riwruog pinje UN, jotuo mang'eny pod okwamo kuonde thieth e nyandwat mar Gaza. Mae timore ka tend piny Israel okwayo mondo jotuo te dar ka igolo e kar thieth mar Al-Quds mantie e boma ma Gaza kochimo milambo, gima jochiw thieth olero ni ok bi bedo mayot nimar ng'eny gi tuo marach. Migawo mar thieth mar Hamas mantie Gaza ne olando ni nyaka lweny ne chakre tarik 7 dweni mohingo dhano 8,000 osenegi gi piny Israel. E kinde ma magi timore, piny Israel oumo igi piny ni nyaka gitiek kweth mar Hamas. Eric Ounda, Ramogi TV.